Okinyi machielo, okinyi ma jaber kabisa, kuma bende wachako arwaki e chenro machielo mar tedo gi chiemo. Pod wantiere e gwenge mag Nam Chumbi. Ka wantiere ka to mana chiemo mowuok e Nam Chumbi ma bende wadwaro ni mondo wang'i odiechieng' ma kawuono. Wadonjo e jikon wang'i kaka watedo. Kendie antiere koda jotedo mekwa okinyi ma kawuono. George, oyawre. Oyawre. Aneno ka ichacho jikon kendie. Ma jikond seafood. eh? Ma jikond seafood. Ma jikond seafood. To George kapok wachako inya mana nyisowa ni to in jakanye? Wan ing'e ni wahero ni waloso gi jathurwa ma kanye. Yes, an iluonga ni George Odera Otieno. Janyakach Tudiboro. Ah, Yes. erokamano ahinya. Kisumu County. Jonyakach bende owakilisha ka. Mesa wan gang'o? Mesa ka wadwa, Gima gima wololo. wadwa kelo gik moko ma ok yude e nambwa kocha to iyude nam man gi chumbi. Miwacho ni gik bende ber ka watemo. Sama Yes. ibiro kuom de ma kama, Yes. kik ng'ato thagi ni adwaro omena, Yes. adwaro mbuta, ngege. Mang'o? Ma iluongo ni octopus. En lee modak e nam e bwo pi matut kendo gin iyudo gi piny e bwo pi matindo bwo pi madongo. Pi madongo, pi matut e iye piny kucho. Oh, ma ikwanye e bwo nam kono? Bwo nam e floor piny kucho. Yes. Okay. Koro octopus ni en lemo, en chiemo ma Mogundho. Upake kabisa. En Jokoni chiemo- pake. En chiemo mogundho, chiemo mong'ere piny mangima. Kendo en gima kidware to nyaka idhi nyaka e bwo pi. Mondo Koka iyude. iyude. Oko ka ok inyal yude. Koro octopus en chiemo ma ilose gi kado kendo ilose ko owang'e. Koro inyalo lose kiloso Mano ibule. ibule. Koro kapok ibule, inyalo loso kado mokwongo. Koro bang' loso kado koka inyalo bule. Koka inyalo bule. Koro bang' sama iloso kado cha to obedo mayom. Kendo ndhadhu be donjo e iye. Kendo obedo gi mitne moro machielo. Koro- Mana penjo ma ng'ato nya penjore ka ng'iye kama nikech kinene mokwongo ka pok ing'iyo gi nene to nitie kaka obuogi. Yes. Eh? Ochalo thuol man gi bedege aboro. Aboro. Iluongo ni kamba nane, tonde aboro madongo. O e kaka koni luonge ni kamba Koni luonge nane. ni kamba nane. Koro octopus ni en gi sigana malich miwuoro. Wawinjo En winja gi sigana fululu. ma wuololo. To ng'ama dichim wachi matir ma wach ni Jael. Yes. Sigand gini en kama. Ong'e maler ni octopus en ogolo ga jodongo e goro. Jodongo monindo ogolo e Duogo. goro. Duogo maber kendo Duogo duogo e pap. ma lokre ja 20. Lokre mana namba 9. Iwacho ni kuma ne kethre oloso. Oloso. Yes, mane preciousness mare. Berne ahinya ahinya. Mano. En owuon koso sube? Soup gi en. Gi en. Koro kikiko gi to koro. Kikiko gi to koro all inclusive. Ei, mano donge ber. Koro tede ok tek. Ebe ok odwa gik mang'eny nikech en gi ndhadhu mare owuon. Onge gik mang'eny mimedone. Lakini magi ma wadwa tiyo godo. Magi ma wadwa tiyo go sani. Aneno anena oboke oboke. Nitiere oboke madongo ka machalo iluongo ni bay leaves. Wan gi tie gi parsley stalks. Wantiere gi celery, wantiere gi garlic, wantiere gi kitungu, lemon to gi carrot. Gi carrot. Yes. Ka ok anene nyanya, ka onge nyanya. Ka onge nyanya, abiro tiyo gi balsamic vinegar. Abiro tiyo gi crushed pepper kendo abiro tiyo gi table vinegar. Yes. Okay, mondo walosego. Mondo walosego. Aya, wanya chako. Koro en be tede ok tek, onyalo kawo mana 40 minutes kende. Pigni Mano pi maliet modonje. Pi maliet modonje. Inya duogo gi koni. Inya yudo ka pige ni nyaka obed pi mapopni. Yes. To pi mapopni, gik mikwongo keto en garlic no. Mabe ok ochuno ni nyaka ing'ade kaka idwaro. Ing'ade ang'ada Ok en moro ma koro irege mondo o crush. Mangima kamano. Carrot ni, be ing'ade ang'ada mangima kamano. Milute pino. Pino. Celery gi ing'ado gi ang'ada ma madongo dongo. Hatch hatch. Hatch hatch. Kendo stock be ok ochuno ni nyaka obed madongo matindo tindo. Ing'ado matindo kamano kato pepper koni en entie gi flavor moro ma machonjo modak. Apilo moro mabor to entie. Yes. Haya. Mago walwaro ne kanyo. Bay Bay leaves. leaves, eh? Be nitie gi ndhadhu mokelo ma kanyo. Kato wadhi keto balsamic vinegar. Wakite matin. Table vinegar. Magi te gik madwa ndhadhu go te owinjo bed ni donjo e iye, Donjo emomiyo e iye. ikuongo ichwake. Yeah. Koko los soup, koko bed soup. Kato- O ma soup ne ma wachako Ma go. soup ne, kitungu. Ariyo gi kende oromo. Kata pote go ok gol. Pote go ok gol. Mago te gin chiemo. Peppercorns wasetieko, gimoro amora wasetieko. Lemon ni tije nitie bang'e. Yeah. En obo biro bang'e. En obo biro bang'e. Then wadhi e octopus owuon owuon. Octopus ni ok lute aluta. Ilute gi sunga. Ilute gi sunga. Mae kaka ochalo. Me kaka ochalo. Koro tentacles- Nitie gik migolo e iye mondi kapok Ah, ma ka jolupo okele. en gi rangi ne moro mopando ga iye ka. Aha. Ma ko ong'udho lawo to Oh, moro ok inyal ma nene. Ok inyal nene. oloko rangi cha. Oloko rangi. Koro olokore aloka marateng'. Koro ok inyal ng'e ni en kacha kata koni. Koro mano jolupo ka golo ga. Okay. Yes, kato magi e wengegi. Wengegi go be jolupo golo ga. Yeah, Ok ok ikele mano koni. kende gima igolo. Onge kakla kata ni chwero rech ka. Koro gima okwongo timo, ibiro neno kaka tiendegi gi dhi timo. Ok oso iye ka. Ikete gi sunga matin. Kete 1 minute, Ti, ah, igole. osebano tiendene. Koro loso kalkit kaka ji suko wiye. Kaeto ji suko Ok ok ilute aluta ni. Ah, ah, ok ema ineno kaka okol mamit. Koro kochiek to dhi bedo kokoil kamano. Yeah. Okiweye. Koka koro iweye. Koro ma basically onya kawo dakika 45. O koro iweye kochwakore kanyo mos. Oketo chumbi be kik wiyi wilgo. Aya. Mano Koro en kanyo. Warito mondo ochwakre. Kosechwakore to waloso ne soup. Koka waloso koka soup, onyalo serve the soup. Kendo onyalo grill the octopus, tentacles, which ten ok inyal chamo, watimo ga 200 grams. Okay. Wan gi ratil ka ing'e ni ng'ato mondo ocham 200 grams, mano O samo to ok upimo matin yes, tin. to serve. opimo mano oromi as a portion. Oh, Yeah. ok ni mano te itokona. Mano te nyalo tami tiyo. Aya, sawa. Kamano. Koro warite kanyo waikre dakika kaeto koro wadhi nyime kode. Aya, koro iwacho ni octopus oseikore. Oseikore. Osechwakore ne en dakika 40 ma Abich, yeah. 45. Yes. Iweyo ochwakore mos mobed mayom. Koro mae kaka koro chal kosechwakore. Mae kaka ochal. Abiro gole oko. Chak iting'ane mana malo matin, kamera ong'i onene. Ineno ka koro kichwoye to koro iyude ka oyom. Yeah. Koro en Koro en en ibo bule, en odhi e grill. en odhi e grill kocha mondo obule. En odhi e grill kacha. Pole. Basically, onge gima ng'eny mitimone. En mana small marination mar garlic gi ginger oil ma watimo cha. Koro en mano odhi kete matin oyike. En mano ose koro odhi kocha. Obiro ritowa ka mach kanyo. Oh, en tije ok tek kono. Tek. Okay. Koro wadwa cheko kaka soup ne chalo. En kisegore to already in gi soup. Oh, ma ok ni koro ichak nitie gik mitimo ne malich. Kaka en no e kaka. Mano koro e supua? Mae supwa. Mae supwa. Mae kaka ochalo. Mae kaka ochal. Supwa ni wasave kata. Bread roll ni. Anyalo wang'e matin. Oh, wadhi kocha. Anyalo wang'e matin. Sama wawang'o moro cha, nikech soup ni to oseikore. En odhi gi soup. Odhi gi soup. Eh. Okay. Wang'e wang'a matin kamano. Oh. Wang'e matin kamano. Fold it back. Kete kamano. Koro mano Mae minyalo sube. chako go kapok octopus obiro. Okay. Yes. Koro wanyalo dhi koro walos Wanyalo dhi wachwad octopus. octopus. Inyalo bile koso wang' ne bile? Wang' wang' watiyo kode kanyakla. Aya, wadhi kuma koro watimo grilling. Meanwhile, koro wabulo octopus. Eh? Koro en nikech nosechwake, e bulo ka ok obudh. Dakika matin. Kato ok odwa mach mamalo. Ah, ok odwa mach mamalo. Ape kisechwake kama be inya mana chame kamano. Eh, inya mana chame kamano. Koro mae imede ndhadhu. Imede ndhadhu gimoro. Wamed ne mit gimoro. Wacho ni idwa gima kikete e mesa to ng'ato chamo to wacho ni yes, Nyaka upar. correct. Eh? Nyaka upar. Sama koro ichame iwinjo abula moro. Yes. Iwinjo nochwake bende moro matin. Chwake no koro ing'e gima timo. Chwake no miyo ringe bedo mayom. Ma sauce ge madongo ka. En gima kata komaki to ok inyal kalo. Oh. Kotwe tiendi kama to ok inyal kalo. Yeah. Joma ne wacho ni nyang'o omako pana buodha owinjo wach ni octopus omako. Octopus omako, hapana buodha. Hapana buodha. Yeah. Sawa. Koro ma onge gik mang'eny. Ma waru ni osechwake? Eh, Oh. en aena gima osebok. O koro wadwa mana mondo sauce no odonj e iye. Sauce no odonj e iye matin. Okay. Sama wawang'o gini. Kwawang'o to wamede ndhadhu matin mana mo. E wiye. Mak matin. To ber en ni wine be en gima watiyogo e seafood. Ogolo mach. Iwacho ni white wine dhi gi ring'o marachar. Yes. A red Seafood. Seafood. Ng'enyne watiyo mana gi white wine. En momiye ndhadhu maber, no? Iwacho ni ka ok obudh, Ok obudh, odo mana matin. Dakika achiel to wa present. Mano oseikore already. Ma oseikore, en sawa. Have the same salad again. Mano mango tomato salad. Mango. Koro ung'iyo fruits ma inya kele gi bathe ka? Gik ma sani bende nitiere e chiro ma fresh mok obudho. Mayudore locality, mana e gweng'wa ka. Ma ok wadhi omo maembe loka. Maembe sani en e ma ndalo maembe. Ma ndalo maembe. Oyudore maber, mamit, ulose pi olemo, Yes. mango juice, Mango juice, ulose yes. salad koni be. Aya, koro ka matek. Nyalo keto ne go. Ka gin gik mantiere e dho nam, to gintiere e pi. Kanyo koro oseikore. Kik omok odong'nwa e mach owada. Kama tin mar Mae en. Mano koro en kose rumo. Mano wasetiekore kode. Koro chiemo ma octopus oseikore, wasechwake, wasebule, waloso ne soup ne bathe kanyero. Gima koro odong' mondo waket e mesa, wawinj ane to ndhadhu molos e jikon kendie dhi chalo gi gima oket e mesa. Wadhi wachiem. Koro wantiere mesa kendi e osekelnwa pweza na supu yake olose majaber kabisa. Wadwa ni mondo koro wawinje ni to ochalo nade, eh? Chiemo ni chalo nade. To kapok wadhi kanyo, an ing'e kuma ae, akia. Ja, ja, ja Nyakach. Yes. Nyisa ni to koro atim nango kik, kik akuod wiya mbele ji. Ing'e ni Yes. kendi to welo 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 pangore welo malo nyaka pangore piny. eh Welo amalo a nyaka loka. piny eh koro Koro pweza ni eh gi Kiswahili kendo wang'e ni kamba nane kendo wang'e ni octopus. Octopus en gi lietene adi? Aboro. Koro ichamo achiel kachiel. Oh. Achiel kachiel nyaka namba aboro. Kigo namba mokwongo, dhi e namba mar ariyo. Koro namba mokwongo awach ni ma namba mokwongo Yes. adhi adhiya kode nyaka giko ka. Yes, koro namba mokwongo ni iyiero yiera namba mokwongo no. Odhi dong' gi tol achiel ka. Koro ichako ichamo tol no mokwongo, tok idhi e tol mar ariyo. Ok ok ilodhe. Ah, ah, tol mar ariyo ing'ado matin matin. Bet obor matin. Wadimbore nikech be nitie kaka wantie. Dongo inyalo bet mondo koro wachamane. Kato koni ma iwacho ni sube ma Mano koro e sube, supu koro ya. Sup no inyalo lero go Ma, chunyi. ma iwacho ni yath. Eh, mano e yath. Choro maka. Awinja ni to yath ni chalo nade. Okombe achiel ni tera ndalo adi? Ma dose one Sano, times. sano. Sani sani. Instant. One times kanyo kanyo. Kanyo Eh. kanyo. Ma ma kanyo kanyo. Kaka otin ni. Kaka otin ni. To koro kaka kete gi birika koso birika ok obigo. Ah, koro idok mana e kendo. Eh. Iweye mana e kendo. Oh, Eh. ochwakore ga Ochwakore ka gik- achwaka. ka gik moko timore. Ineno e kendo kanyo. Kare emomiyo. Ma emomiyo. Ma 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 supu ya pweza nitie kaka osewach ni oloso gik moko achiel ariyo adek kama. Koro Ogolo jodongo e goro. e, e goro. Eh, Jodongo mabutno igolo gi e goro to gi Ata tiyo. ata ata an sawa amede ameda. Imede ameda. Ichwake achwaka. Achwaka achwaka. Koro mano en inya chame gi mkati ni Yes. kata kamano we we wabiane ka. Aya. Koro wacho ni ng'at ng'ato gi tonde. Tonde. Nyaka itud tondege gi. Kata onyalo chalo tonda tonga. Tonda tonga Ineno ka koro chodi. yom. Koro en gima yom. Kata king'ade kama to iwinjo awinja koyom gi e tiende kanyo. Koro tonde ni kihero rabuonde ni kanyo. Inyalo chwake go. Ing'ado ang'ada matin matin. Ibire go kaka Idhigo. idwaro. Inyalo bire Kata go. wanya olo ne Kata iolo ne gik mantie go. sos no. Yes. Inyalo chako ne gi ndim. Chako ne gi ndim. Then salad. Dressing kanyo matin. En mo moleny. En chalo kaka mo moleny. Ochalo mo alenya. Eh, mo Kini en alenya. en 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 bata. Eh, mo alenya be en mana bata. Eh, Eh bata mopogore. yes. Oyom. Mane, mane pweza miwinjo no. Onyalo buogi. Omit. King'iye to en gima buogi. Apano Kalure mano mayom. mano gimoketo niya kineno ta lich kama mondo kik wachame. Mondo kik ocham. Nikech koro sama ichame to koro omit gimoro nono. Kaka idhi mbele be inyalo ywa salad buti machiegni. Imed dhigo mbele. Pod odhi maber Ichame? gi salad. Eh. Ya, omit. Omit. Gimoro amora odonjo kuome. Ladha odonjone maber e iye te. Kata chumbi mwamedo. Mano, Iwacho nikech owuok e nam, nitie kaka entiere gi chumbi ne. en gi Koro chumbi ne owuon. ne en mana matin, ne waketo Mana matin, matin sama matin. ichwake no. Eh, nikech wan gi ndim kae, eh, wan gi wine matin ma bende omedne kanyo ero, koro owuok majaber kabisa. Kaeto sup ne bende mana kaka ineno en be entiere kae. Yes. Rangi mzuri sana, rangi ya kupendeza. Koro en, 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 en chiemo ma iwacho ni en chiemo maloso dak, chiemo ma bende rito dak. Morito dak. Morito dak. Ma chiemo morito dak. Eh, Eh. erokamano ahinya. Inya mana tiekonwa kendi e tieknwa chenro ka kanyo ero ka imiyowa wachni mogik. Erokamano. Chiemo ni en chiemo makende ma be ng'enyne iwacho ni jodongo ok ong'eyo. To watemo lando negi kwanyisogi ni ber chiemo en chiemo maber. Chiemo maber. Koki dag maber. Koki rit pacho. Dak maber, ngima maber. Ngima maber. Bas, Koki rit pacho. Yes. Koro ma en chiemb rito pacho. Erokamano. Onge overdose. Onge overdose. Ni kichame to koro idhi. Ah, ok inyal ringo ka lee. Erokamano ahinya, erokamano maduong'. Mano kanyo ero jatedo marwa Georgia Nyakach ka entiere Travelers Beach Hotel Mombasa gi chiemo wa ikonwa gi okinyi ma kawuono. Ageno ni nene kibiro yo gwenge ma koni teme, wawe luoro gigi. Wawe luoro gigi, watemgi kendo wachamgi mondo ibende inigoye mbaka ni abende pweza ni asechame supu yake asesudo kode. Erokamano ahinya nyaka odiechieng' machielo e chenro machielo matedo gi chiemo nyinga Jaelieta. Erokamano.